wach mar GMO donjo Kenya ka ok en gima nochakre nyoro. En wuoth mane wachako higa 2000 kane Kenya osign agreement moro maniluongo ni the Cartagena Protocol. Nineno ka higa mar 2003 the cabinet mar sirikand Kibaki no ratify that protocol. Then in 2006 iyudo ka Kenya no biro gi gimiluongo ni biosafety policy. Then in 2009 we established the biosafety act, the act mang'iyo weche mag ni gima nyien loso chiemo gi organisms mamoko gi. Koro nwakawo chik mwaloso chik mondo ket gini obedi e Kenya waka. Then inyalo neno ni in 2010 sirikal